Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar sar. Haleluya. Aduoko ne Nyasaye erokamano okinyi machalo kama ka wan e ka wan e thuolo mar romo mar gweth mokinyi ma kawuono. En Nyasaye ma jaber kendo Muma luonge ni jaduong' mar ndalo nikech osebedo higni gi higni. Nyasaye ok oti, Nyasaye ok rum, Nyasaye en Nyasaye. Omiyo kwachako wachne, to adwaro ni mondo walam mondi koka wadhi nyime. Kamoro amora intie, kul wiyi piny mondo walam Nyasaye. Jehova, duong' kod pak odogni e polo malo. In Nyasaye ma janyalo, in Nyasaye ma jaber, in Nyasaye mohero jogene, in Nyasaye ma jakinda, in Nyasaye ma jang'wono, ike, in Nyasaye ma jakech, ikecho jogeni. Waduokoni erokamano seche machalo kamagi nikech isemiwa thuolo makende mondo mi wabed e dala mar Lolwe TV mondo wawach wachni maber Nyasaye. Jehova, wachni kwadhi wacho seche ainagi, odonjie kuom ng'ato kendo okelie pogruok, okelie lokruok, okelie chang, okelie gweth, okelie kwe e kind ngima ng'ato kaachiel kod ode, kaachiel kod tijene duto te, gi dwaro mage duto te. Nyasaye aduokoni erokamano nikech in Nyasaye mantie, to in Nyasaye matimo kendo manyalo. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Kamoro ma intie wach ni amen. Adwa dhi somo e wach Nyasaye to kapok asomo wach Nyasaye, an iluonga ni Pastor Sam Boy. An pastor e kanisa miluongo ni Cathedral of Praise, kamoro miluongo ni Kangundo Road, dala mar Njiru. Cathedral of Praise Kangundo Road Worship Center mantie Njiru along Kangundo Road e dala mar Nairobi. Kanyo ema wantie. Ka inyalo dwaro mondo mi wapor wach Nyasaye kata wakonyre kata walam, namba biro chiwo kanyo minyalo goyo. Kuom mano, duong' odog ni Jehova e polo malo, Nyasaye omed gwedhou mathoth. Adhi somo e buk mar Ruodhi Mokwongo, Ruodhi Mokwongo 20 matindo 28. Muma wacho kama. Kendo ng'at Nyasaye nosudo mowacho ni ruodh Israel niya, Jehova owacho kama, 'Nikech jo-Suria osewacho ni Jehova en Nyasach gode to ok en Nyasach holni, emomiyo abiro chiwo oganda mang'ongoni duto e lweti. Eka unung'e ni an e Jehova. Muma wuoyo kuom jo-Israel. Jo-Israel ma Muma wuoyo kuomgi ne gin jok manitie kod jowasikgi. Muma wuoyo maler kawacho ni e kindeni ne en kinde mar ruoth miluongo ni Ahab. To Ahab ne nitie gi ja-Suria mane jasike miluongo ni Ben-Hadad. Muma wacho maber ni jogi ne wacho ni jo-Israel gin nyasachgi en nyasach gode. Adwoko ne Jehova erokamano nikech jogo noyango ni kare nitie Nyasaye mar jo-Israel. Miyo seche machalo kamagi, an bende adwa wacho ni nitie Nyasaye mar ng'ato ka ng'ato. Nikech jo-Suria bende nitie gi Nyasachgi, to nitie Nyasaye mar jo-Israel. En Nyasaye mane opogore gi nyiseche mamoko. To jok maneno Nyasaye ni nene ka gima Nyasaye ma nitie gik moko monyalo gi moko mok onyal. Miyo ne giwacho ni Nyasach jo-Israel Nyasaye mar gode. Ok en Nyasaye mar holni. Matiende ni holo kacha ne gineno ka gima Nyasach jo-Israel onge. To ka ji oidho gode to ne gineno ka gima nitie Nyasach jo-Israel. To Nyasach jo-Israel no aduokone erokamano nikech nitie jok mane oyange ni kare en Nyasach gode. To Nyasaye owuon oduogo mowacho mooro wach ne ruoth. Mwachako kawacho ni to ng'at Nyasaye nodhi ir ruoth mar jo-Israel mowachone niya, ni jogi wacho ni Nyasach Israel Nyasaye mar gode. Matin Nyasaye nosewinjo wach jogo wacho ni Nyasach gode, to dhi okonegi ni kare koro gibiro ng'eyo ni Nyasaye manyalo wuotho kendo nyaka e holo, ok gode kende. Matiende ni Nyasaye mar kamoro amora. Wi wach ma wuoye sani awuoyo wach miluongo ni Nyasaye, Nyasach ndalo duto. En Nyasaye ma ok lokre, o Nyasach ndalo duto, o Nyasach kamoro amora, o Nyasach ng'ato ang'ata. Nyaka jok mong'eye gi jok mok ong'eye en Nyasachgi. Nyaka jok madware gi joma ok dware en Nyasachgi. Nikech ang'o? Ji te en mana ochweyo. Ji te en mana okelo e piny ka. Nyaka jogo ma ok lame en Nyasachgi. Kata jo-Suriago ne en Nyasachgi, to mana nikech ne ok ging'eyo ni mano Nyasachgi, to ne en Nyasachgi. Miyo mama wuoyo kawacho ni ne giwacho ni Nyasach gode. Adwoko ne Jehova erokamano nikech en Nyasach gode. Gode nitie e kit ngima dhano. Gode ng'eny. Samoro idho gode, samoro iridori e holo. Seche miidho gode, Nyasaye nitie kodi e got kama iidhono. Sama iridori e holo, Nyasaye nitie kodi e holo kama idhiyeno. Nikech gode ng'eny e kit ngima dhano. Gode gin kaka ang'o gini? Gin gik mamiyo dhano ok nyal sudo. Gin gik manyalo miyo dhano ok nyal dhi mbele. Gin gik manyalo miyo dhano ok ne nyime. Gin gik manyalo miyo wang' dhano dinre ma ok one gimoro. Nyalo wito nyaka paro mar dhano. Nyalo kelo nyaka memruok e kit ngima dhano. Gin gode. Gin gik ma dhano nyalo chako deal go to ok onyal yudo thuolo mondo mi oyud loch e wi gigo. Ok onyal kalo, ok onyal timo kaka odwaro, ok onyal yudo gima odwaro nikech god mo, got moro oriwore e nyime. Nitie gode mang'eny e kit ngima dhano. Gode gin gik moko mamiyo kinyalo wuotho tiwuotho ka pachi olal nikech got moro nitie ma ok inyal twenyo. Got moro nitie motami moging'o ogeng'o ogeng'o wang'i. Got moro nitie mowito pachi ma kiwuotho to in kod achiedh achiedh nade. Ipari apara, igo mana lweti ni to kare natim nang'o? Piny otamo wang'i. Gik moko ogoyi rumbi. Gi wang'i otho nyaka bo, onge gima ineno. Gin gik manyalo miyo ng'ato pache ok ti maber e kit ngimane. En gima nyalo wito kata ngima dhano. En gima nyalo wito kata na kar ng'ato malal kabisa. Nikech godno ka ok ichome tir ming'e kaka inyalo deal kod godno to onyalo tieki. Onyalo tieki. Gode gin gik machalo kaka tuoche kit ngima ng'ato. Otamre a. Ok owuogi, ok otach e ngima ng'ato, ok otach e dala ng'ato. Ok otach ma ok inyal kata yudo kaka inyalo songo. Omaki ma mwandu osetiyo te morumo. Gimoro amora osetiyo kaka inyalo. Pesa te oserumo. Iwuothogo morumo. Koro idong' mana ka in kendi. Ng'ama nyalo konyi be onge. Gima dakoni kawuono nitie ng'ato miluongo ni Nyasach gode. Gode go nyalo muko kendo nyalo muomo. Matek. Matek go onyalo muomo kendo nyalo muko. Nitie moko ma en okelo mifwadhi e dala, okelo mifwadhi e kit ngima ng'ato, okelo mifwadhi ma onge gima ng'ato nyalo timo. Kotemo nomako gimoro gi to timo to ok timre. Kotemo noloso gimoro ok chom kuro. Mifwadhi omake to make nyaka gi nyithindo to make dala mangima. E kit ngimane onge gima ber kata achiel manyalo timore. Onge gima dhano nyalo neno kata manyalo gombo e kit ngimane. Nikech mifwadhi, jochiende mag mifwadhi odhi modonjo kuome motweye, momake, mokete piny ma ok onyal timo gimoro. To mifwadhigo nyalo rumo sama ing'iyo wang' Jehova. To gidhi ma gitore te ma gilal. Onge gima nyalo dong' kata achiel. Nikech en to nyalo. Gin ji adi mosetemo to ok nyal nikech otemo gi tekone owuon. Otemo gi tekone owuon. Sama koro weche tek, motemo gi tekone owuon, otemo gi pache kaka dhano, oringo nyaka kuom dhano maonge kod teko. Ka ok ong'eyo ni nitie ng'ato ma nitie kod teko kata e wi dhano, entie kod teko e wi gimoro ka gimoro. Loch ka loch ni kuome. En ema onyalo gik moko duto te. Ka ng'ato chome tir, morieye tir, mong'iyo wang'e tir, moting'o bade malo koro adieri abiro iri kawuono nikech anto obemba obarandasi tabiro amaringo kuomi mondo mi konya. Ok onyal weyi. Ok onyal weyi. Nikech mifwadhi to kelo, kelo tho adieri. Mifwadhi kelo dhier e kit ngima ng'ato. Mifwadhi nyalo miyo kata ng'ato mak tol madere. Nikech mifwadhi. Nyalo miyo ng'ato mak madh sum matho nikech mifwadhi. To nitie ng'ato manyalo gonyo ng'ato kawuononi kendo nyalo keti thuolo. Onyalo gonyi moketi thuolo. Koda en ang'o manotimre e gima chal nade mosebedo kaluwou moketou ni un dalau kanyo kata anyuolau no? Onge gima ber monyalo neno nikech nitie kuong' moro ma nitie. Nitie jagol kuong'. Onyalo golo mopuodhi. Ogolo mopuodhi kabisa moketi maber. Kata ka en ang'o ma mosemoko man gi kukune moso tiende piny ei dala modonjo e rembu kama kanyo ma ok nyal wuok kata nogo ogo siboi mowacho ok anyal wuok ka ok aa koni ni nitie ng'ato manyalo kendo dhi mapudhe oko magole opudhe oko mogole to rumo Onge gima ok nyalre kuome. Onge matek ma ok nyalre kuome. Nikech Nyasaye gima owacho be ok lokre. Kaka owacho ne kaka obiro bedo. Kosejok ni otime to otime. Koro dhano yie kod dhano dagi, Nyasaye tiyo. Duong' mondo odog ne Jehova e polo malo. Nikech Muma wacho e buk Saburi 13 matindo 8 ni Yesu Kristo ok olokre. Yesu Kristo ok lokre. En manyoro matinende kendo manyaka chieng' ok olokre. Gik moko nyalo lokre. Gik moko nyalo rumo. Gik moko lokre ka piny bende lokre. To en to siko siko kaka en en kaka en no. Dhano nyalo temo gi yore te ka giparo nitie kaka giyudo gima nyien. Kuome onge gima nyien. Mago gik mong'eyo te mosebedo godo. In kuom to en gima nyien. Iparo ni en gima nyien kuome, ok nyien kuome. To onyalo timoni ma gimoro timre e kit ngimani, gima ne ok ipar, gima be ne ok igeno. Onyalo kelo moket e kit ngimani, molokre gima nyien e kit ngimani. Mine ka gik moko chako lokre gima wach ni kare to ang'o matimore? Kare nyalore. Nyalore e nying Yesu. Miyo antie kodi kawuono. Akoni to bende ing'eyo ni gik mathagi go gik matindo tindo sana kuom Nyasachwa. Ok atamra ni ok idhi e kanisa, kanisa idhi. Ok atamra ni ni in gi kanisa, ni kanisa ni. Kata an be an e kanisa na. To be anyisie gimoro kawuono ni be ing'e ni nitie kanisa mang'eny matero ji e mach moloyo matero ji e polo. Nitie. Emomiyo awacho ni ka imako Nyasaye no, en ema obiro teri kama ber. To ochako kodi ka. Nyaka ine ber ka mondi koka idhi malo. Ok ni ineno rach koka idhi malo. Ineno ber. Nikech mano gima osingoni ni obiro loyoni, obiro bedo kodi nyaka e ndalo giko. To obedo mana ng'ama oyie bedo kode. Ok ng'ama riwo gariyo nikech Nyasaye to ok riw gariyo. Matiende ogarore ma koni in koni to in koni a a. Odwaro ng'at mochome tir, mochikore kode tir kendo mochung' kode. Kendo mang'iye tir moyie kode, matimo nyaka tije. kendo tiyo gi wachne kendo luwe maber. Ma kowinjo wach Nyasaye no to kawe. To ong'e ni wach Nyasaye no dwaro tiyo e kit ngimane, dhi tiyone e kit ngimane. Mano e ng'ama Nyasaye dwaro. To ng'at matimo kamano, ng'at matimo kamano, mowacho chalo kaka yath mopidh e tie aora ma ite ok poti ng'ich pile nikech opidhe tie aora tie aora mopidheno oyudo pi pigno en wach Nyasaye en wach ngima ma ka ng'ato oyudo to en onya pile ochiek achieka pile ochalo lemo machiek pile inya pile nikech iloso kodhi mano olemo mopidh kama ber mano ng'at moluoro Nyasaye moluoro Jehova kendo mokawo wach Jehova kaka en Nyasaye nyalo timo gimoro amora seche ma weche richo otiyo otiyo seche ma weche beyo otiyo Wacho ni ok en Nyasach gode kende, nyaka korka holni kama ji wacho ni gik moko nyamongeno, gik moko beyono. Sama gigo beyono, Nyasaye pod tiyo kanyo. Nikech kanyo kama koro yo ma koro ineno ka in sawa no. Ma waluongo ni comfort zone. Kimako Nyasaye kata comfort zone ni kanyo, tineno Nyasaye ka tiyoni, tineno Jehova ka wuotho kodi, to kiweye tibiro yudo ka kendo koro weche kethore. Ma gik moko ok bi dhi kare kaka onego dhi kare, gik moko ok bi luwore kaka onego luwre, jambe ok bi tiyo kodi kaka onego ti kodi. Nikech ang'o? Nikech iweye, ok iluw wachne, to be ok imoko kuome kaka odwaro. Omeda koni janeno mara kawuono ni en Nyasaye ma ok lokre. Onyasach kinde te, onyasach chweche ndalo duto te, onyasach ji duto te. To mana ng'a moyie kendo mamanye momake maber. Nikech owacho ni pok umanya, emomiyo pok uyuda, to kumanya to ubiro yuda. Sama imanyo Nyasaye no tibiro yude. To sama iseyude no eka ibiro ng'eyo ni kare Nyasaye machal nade. Nikech sama pod ionge kode to ok inyal ng'eyo ni Nyasaye machal nade. Sama ionge gimoro ok inyal ng'eyo ber gino. To sama iseyudo gino eka ing'eyo kare ber gino. Ni to kare en kama ochalo kama. Nikech koro iseyude sama owinjore. Luong Nyasaye ma Nyasaye e sama owinjore. Nikech wacho ni ndalo ndalo pod nitie. Ma e kinde monego manyego. Ma e sa monego manyego. Ma e sa monego manygo wang'e. Ma e sa monego luongo nyinge. Ma e sa monego gen-go kuome. Ma e sa monego iket pachi kuome. To ma e sa monego ing'e ni otiye seche duto. Miyo kawuono abiro mondo anyisi ni e higa ma koro wantie mwachako manyien ni, gode mane ikalo te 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 mano dino wang'i e higa mokalo kwachako higa manyien adwaro mondo ichak higa manyien gi loch kaachiel kod teko moa kuom Jehova Nyasaye. Mondo mi gode moko mane obagi e higa mokalo ka, kik gichak gibagi kendo e higani. Ji te nigi dwaro, to ji te dwaro mondo odag maber. Onge ng'ama dwaro gima rach, to onge ng'ama dwaro mondo odag marach. To nikech jo-Asuria noneno ni nyithind Israel Nyasachgi mar gore koro ne gidwaro gima ber, ne gidwaro negi gima rach. Wach Nyasaye nodhi mokone ni kare koro gibiro ng'eyo ni kare an Nyasach seche duto, kinde duto, kamoro amora an Nyasaye. Modhi mokonegi ni kare koro wadhi e lweny, tadhi ketogi e lweti. Jowasiki duto te sama osechopo ni Nyasaye koro jok ni koro dwa tiyoni, to nyaka jowasiki duto te mosebedo ka sandi, mosebedo ka katimoni timbe mamono, timbe magalagala, Nyasaye koro emiwene, ok in emidhi kedo. Nyasaye ma koro dhi kedo kode. Nikech en mowacho ni koro adhi keto ogandano magalamorono e lweti. Adhi ketogi e lweti sani. To adieri noketogi e lwete mana kaka nowacho. Mondo mi jogo ong'e ni kare en Nyasaye mar seche duto te. Kamoro amora en Nyasaye. Koro gima jasiki temo loso. Bur ma gitemo kunyono mondo mi orwakieno. Nyasaye me polo malo kik ipar ni gima okia, ong'e gimoro amora. To kidhi ire mimake, midhi ir Jehova milame miluongo nyinge mikone ni an to en kama kama kama, adwa neno loch mari e kit ngimana, adwa ni mondo koro ikedna. To en jakedo, nikech en e jaduong' mar lweny. En jaduong' mar lweny miluongo ni komanda. Ojakedo. Maka kedo kende to jakedo. Onge ng'ama nyalo kedo mainge nikech ojakedo. Koro gik moko ma ma jachien osekasigo sa ka sa moketigo moketigo midich idich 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 adicha sa asaya idich adicha ma onge ida idich idich seche duto te idich idich gik moko ma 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 ok mi Nyasaye duong' emi idichgo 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 adwa koni kawuono gigo te mineno idichgo ma ok mi Nyasaye duong' go Nyasaye biro pudhogi e kit ngimani kendo biro mukogi te e kit ngimani. To kosepudhogi oko te, momukogi oko te, takoni kawuono ni eka ibiro ng'eyo ni kar Nyasaye no en Nyasaye. To kamoro amora ma iwinje wachni, kamoro amora minene wachni, Dwarore mondo ikaw pachi iket kuom Nyasaye mondo Nyasaye omiyi paro maliw mar winjo wachne kendo mar winjo gima odwaro mondo mi itim. Nikech sa onge, piny osemer, piny omer gi gik magalagala, gik moko tucho koa ka gi kacha, piny omer. Piny omer gi gik magalagala, omero nyaka dhano owuon, dhano omer. Gik motimore e piny ka, to nitie mana ng'at achiel kende e polo malo manyalo gik moko. Kata in e kind sama weche tek, to en owuon en ema onyalo biro kuomi moresi. Onyalo biro kuomi mogoli nyaka e midhiero ma intie. Onyalo biro kendo mogoli nyaka kama intie. Kata bed ni kama intie osetowo machal nade, Kata bed ni kama entie osekethore machal nade, kata bed ni kama entie dung' mojogi machal nade, kata bed ni kama intie tho eminene wang'i, onge ber moro migeno, geno bi onge go. Nikech diere nitie joma sa sama en kama entie tho emoneno. Korindo to oleko mana tho. Koidho matatu to oneno mana tho, matatu dhi gore piny nege. Kodhi e puodho to oneno ka thuol nyalo kaye motho. Kodhi e ohande moro oparo ni jokuo nyalo biro manege, en tho emoneno. Tho emoneno e wang'e, emochome tir. Kamoro amora modhiye oneno tho, kamoro amora modhiye oneno tho, kamoro amora modhiye oneno tho. Kapok itho ma tho mineno no biro iri, nikech tho ero manyi, manyie Nyasaye mokwongo. Nikech tho to manyi, to adiera tho ka manyi to obiro kawi ibiro tho. To manyie Nyasaye mokwongo. Nikech Nyasaye no kiyude to tho cha dhi barogi oko, ok nobi. Tho dhi lal. Excuse me. Nikech tho bende winje, tho bende winjo duonde. Kidwa ng'e ni tho winjo duonde, donge nitie nyathi manotho ma Yesu odhi nowacho nang'o? Gi dhego nowacho ni Talitha kumi. Eh? Matiende nyathi ma nyako, chung' malo. Mochung' malo gi sechego. To kata mana Lazaro, ng'ato ang'ato gi story no. Donge notho higni ndalo ang'wen, to dhi mokone ni ma dhi miyo Nyasaye duong'. Duong' ma Nyasaye ni ka. To ng'iyo mana malo to olamo Nyasaye to kone Lazaro, Lazaro wuog oko. Matiende ni tho winje. In tho mane mineno ka ok nyal winjo Nyasaye? Tho mane mineno ka ok nyal winjo Jehova? En tho mane? Kamoro miwuothe to mana tho. Tho no winje, kichome tir to tho no dhi winje kendo dhi lal. Kata ka nitie gimoro mane okuny kamoro mondo mi otieku tho te, Tadwa koni ni kuchomo Yesu no tir. Ichomo Yesu tir. Eka idhi ng'eyo ni kare en ng'a nade nikech tho dhi winje. En omuko nyaka ohinga motamo dhano muko. En omuko gik moko te, gik matek te motamo dhano nomuko. En ema omuko. Gik moko te. Nyaka mise sani. Wach mane matek e kit ngimani miparo ni Yesu wuod Nyasaye ok nyal nyalo? En ang'o? En ang'o? Wan mineno wayalo kani, ok ne wayal ayala, to mana nikech gik ma Nyasaye, gik ma Yesu wuod Nyasaye osetimo e kit ngimawa, omiyo wantie kod mor. Wanyalo wacho wachne ni kata odiechieng' mangima, wanyalo wacho kata otieno mangima, nikech gima osetimo e kit ngimawa, nyaka wamiye duong'. Nyaka wami Nyasaye no duong'. Kendo nyaka walande ne ng'ato ang'ata mondo ong'e ni kare entie kendo nyalo. Onge matek manyalo nyale. Ito mari matek ni otek ne ng'a? Mari no tek to otek ne ng'a? Ok otek ne Yesu. Miya neno mondo adhi kod ng'ato e lamo seche machalo kamagi. Adhi mondo walame Jehova Nyasach polo, Nyasach kwe, Jaduong' mar ndalo. En e Nyasaye ma nyaka nene. Ok olokre. Adwa ni walame gi ng'ato seche machalo kamagi. Mondo mi Nyasaye no omulie ng'ato sechegi. Tibede gi lokruok e kit ngimani. Gik mineno ni tek go kuom Nyasaye to ok gin gimoro. Ok one ka gimoro. Obiro to pudhe dichiel to bas wach orumo. Adwa ni alame gi ng'ato to kapok iyudo Yesu kwanza wachak kodi. Kapok iyudo Yesu Kristo wachak kodi. Adwa ni iwach kaka adhi wacho. Wach ni Ruoth Yesu. Abiro iri. War dhood chunya nikech ajaricho. Poga kod richo kendo keta abed ng'ama kare. Luoka gi rembi maler mane ochwer e msalaba Kalvari mondo abed kawuotho kodi ndalo duto. Aduokoni erokamano kuom wena richona. E nyingi maler akwayo. Amen. Wach ni amen. Adwa lamo kodi. Adwa lamo kodi. Nyasaye biro timo maber. Obiro pari kamoro amora ma intie. Kama intie kulwi piny mondo olam. Jehova Nyasach kwe, aduokoni erokamano. Wachni asechiwo. I Nyasaye maber. I Nyasaye ma jang'wono. I Nyasaye ma jahera. Nyasaye ok ilokri to onge minyalo pori godo bende. Mi aduokoni erokamano seche machalo kamagi. Janeno mara kamoro amora ma entie. Alamo kwe mari mondo obed kode. Alamo Gonyruok mondo obed e kit ngimane. Alamo mondo iyawe pache ma iye. Yawe nyaka wang'e. Nyasaye donj nyaka e dhood chunye ma iye. Mondo oyangi maler kendo ong'eyi. To gimoro amora mathage e kit ngimane mosebedo ka sande ndalo duto Aketo e lweti kawuono Nyasaye. Keth teko ka teko mag mudho. Nyaka ohinga ma jachien osebedo ka gero e kit ngimane. Mukgi oko te. Nyasaye kendo ikete thuolo. Mzigo ma jachien osekete koting'o sa ka sa. Nyasaye warne mondo mi dong' thuolo. Yie mare Nyasaye moseketo kuomi mondo okel lokruok e kit ngimane. Aduokoni erokamano Jehova. Duong' kod pak odong' ne polo malo nikech Nyasaye manyalo. E nyinge, nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Aduoko ne Jehova erokamano, asewacho nyinga. Koro adwaro mondo achiw nambana ma inyalo gogo simu to wanyalo lamo Jehova. To kanisa be asewacho kuma antie, chieng' moro kata Jumapil inyalo biro wachokre kanyakla. To Nyasaye nomi duong'. Ka intie Nairobi inyalo biro wachokre kanyakla. Mondo Nyasaye omi duong'. Namba na en 0722 944 623. Mano Safaricom. 0 7 2 2 9 4 4 6 2 3 be en e screen kanyo. Mar ariyo en 0731 495 873. Mano Airtel. 0 7 3 1 4 9 5 8 7 3. Airtel. En e screen kanyo. Kigoyo wach Nyasaye wabiro wabiro wuoyo, wabiro poro wach Nyasaye, wabiro lamo, wabiro miyo Nyasaye duong'. Erokamano, aduoko ne Nyasaye erokamano. Nyasaye ogwedhi mathoth. To Nyasaye sana sana omed riti ndalo duto. Ng'wono. Shalom. Amen. Asebiro Yesuna, akulora ni komanda jaler, ating'o bada ranyisi mar.